skund primar ma Kilimani ma en alam ma biro tieki kod yango diek kaka ranyisi mar singo e kind oganda mar din jo Salam. كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك. Remember, we have started the day of Eid with prayer, and it is recommended that we recite the takbir throughout the day. A clear indication that on this day you should always remember Allah subhanahu wa ta'ala, not only through your tongue, but also by heart, by showing piety, and through your actions, by keeping away from anything that has been prohibited and restricted by Allah subhanahu wa ta'ala. One of the greatest acts of worship that a Muslim should do on this big day is slaughtering animals and sacrificing them for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, a human being, a person, does not do on the day of Eid al-Adha any good deed. Barakamano nyakor magajuang mano en nyasi maralama maro oganda jo Salam mabende men motisi ni Eid al-Adha. Kumachelo weche mobtindore kod mago mag somo ni dwaro nitiere mondo mione kaka inyalo jiwo somo mag jopuonjre mantiere kunde man kod dwaro moyiedhi kaka chiel kuom neno ni gin bende gibedo kod lwasi makare mar tiegruok ma en gino moseyangore kaluwore kod ywak mawuok kuom jokanyo sekta mar somo de sirkal mamalo kokale migawo mar somo pod oketo omenda moromo ne jopuonjre man kod dwaro maket kod mago. Report makama indi no ikuno kod nyawadwa maendo reporter marwe county ma Siaya George Amolo kakoromio aler mathoth. Kodi ndira muchung'ne weche jogo manigi ng'ole sub county ma Bondo Mikae Margaret Adhiambo Kech ywak ni migawo mar somo osebedo ka ojwango jopuonjre manigi ng'ol to mano ok ber kata matin. Ntie capitation, pesa mar capitation ma imiyoga per student under the national government. To pesa ni yudre ni ichiwe ka jogo ma nyithindo manie school ma onge gi ng'ol imiyogi 22,000. To jogo students man gi ng'ol imiyogi 10,000. To yudre ni mano pesa matin sana. To skunde gieki fi mar gin malo ma jonyuol ok nyal. Kuom mano koro dwaro ni omenda ma imiyoga jopuonjre manigi ng'ol medi ahinya to koluwore ni gin ema dwachgi thoth moloyo kata jopuonjre maonge gi ng'ol. Daher ni mondo national government one kaka giloso kanyo nikech students man gi ng'ol gin emonego bed ni imiyogi capitation, pesa mar capitation no mang'eny. Kata kaber gin onego ket negi kata 35,000 kanyo to nyithindo moko gi makawaida tiketo negi 22. Nikech jo students man gi ng'ol gin gi ratiro mar somo. Ok onego bed ni ka an gi nyathina man gi ng'ol. Mikayo Kech mano wuoyo gi Radio Ramogi oywak bende ni kata mana sikunde mek jogo manigi ng'ol bende osebedo ka ojwang' jal ma weche somo ok nyal dhi e nyime yo makare. National government sama giloso budgets gieki skunde mek jogo man gi ng'ol biroga wachgi biroga bang'e. Onego ging'i kaka giloso to skunde man gi ng'ol gi ing'iyo wachgi kabisa nikech funds magiyudo tin kabisa. Yudre ni kata jopuonj ok chulgi maber kata joma tiyo e skunde gieki to iyudo ni kata chiemo remo nyaka nyithinde gi e skunde gieki. National government one kaka nyalo konyo skunde wagieki. Ne Radio Ramogi e county ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Wadonje county ma Migori kama yudo ni jakoma mar ruog jopur mag niang' e pacho kaendi mangima Ezra Okoth koro dwaro mondo mi otime lokruok e kuonde moko mag luto mbulu motelo ne yiero mag directors mag board mar sukari e pacho kaendi. Ka okoni moko kuom kuonde luto mbulu go ni mabor kod jopur mag niang' mabende kide kelo pek e kinde ma yiero makamano biro bagi. Okoth
wacho ni magi gin ikruok monego bed ni tayo machon mondo mi lwasi makare obi obedi e kinde yiero ma kamano. Wayudo ni West Kanyamkago ket makamoro achiel ni Kambogo mondo ng'ato sibuoche kata ng'ato mwalo piny midida ok nyalre. Mano dwaro joma nigi pesa manyalo aya vieko kadhi kanyo. Omiya wadwa ni police station nyaka chegi maber, kelwa mondo wabed piny wawach ni ma oket kama onge niang', kete kama nitie gi niang'. Kisii mangima police station ariyo kende, to kanyo niang' nitie nyaka Nyamuya nyaka kocha. Ok wadwa ni corruption obede wach police station. Okoth bende nodhi nyime ka dwaro mondo mi jopur mag niang' otim ikruok makare ne yierogo mondo mi gibi luto mulo mar neno ni giyiero jokanyo mag board mano directors ma bende biro chwalo dwachgi kendo mondo mi gine ber mar pur niang' ma gisebedo ka gidhi godo nyime. Wadwa ni japur kik ng'e joma nigi pesa monego dhi oyier. Wadwa ni japur gi kanyo yier kama gidwaro. To ok onego gidhi nae gi kama ikete kura mabor mondo gidhi giywe pacho. Wadwaro jok manyalo dhi kura wayud a good director. Omiya kwayo Kenya Sugar Board mondo wadwa review polling station kapok otim yiero kik luong kapok wadwa confirm ma oket ka Kenya mzima. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kod gikone jo kanyo ng'wen ma kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa ma osebede odang'ech kuom maheo mana dwe achiel ka itudo kod puonj magalagala manomiyo bende noloro kanisano. Gikone koro do nyoweyo thuolo jang'wen-go manyowe thuolo kod do ne en okang' manokaw kod do kaluwore kod kwayo manyocha ne ochwal kod okil mayalonegi Bernard Achola wacho ni omor kod okang' makamano kendo en okang' mabiro kaluwore kod chik mabende ne riko gol kod do tarik 23 dwe mar abich higani mane dwaro mondo mi omed geng'negi e od ang'ech kuom ndalo 21 e kindeni ma obila pod dhi nyime kod timo nonro margi. Nyocha ne wakelo application kaluwore gi chik mane do ma piny marongo nogolo ni mondo mi ji ang'wen manodong'o chako bed kendo di ogeng'negi kuom ndalo 21 kawuono. Koro kogiko odiochieng' ma kawuono ema watime application marwa mondo mi do mamalo ne ong'e ni to be detention mano mi joka ma ndalo 21 cho winjore kata en ataro mar chik. Koro koluwore odiochieng' ma kawuono do gologi kendo omigi gima waluongo ni free bond. Odhi nyime ko wacho ni ji ang'wen-go biro luwo chik ma nyocha ne ogol kod do ma achiel kuomgi en neno ni ok giriwore kod kanisano e kindeni ma bende nonro dhi nyime. Inyalo paro ni kanisano ne olor bang' ka ji ariyo ne riko dhi ne chenro mar alama kama bende ni lamo negi e kanisano ka ne achiel kuomgi ne giwito ngimagi ka achiel ne ringre mare ne oiki e liare mar kanisano. Do chako wacho ni kaluwore ni kanisa ne pod nonro moko ne jo polisi wacho ni nitiere madhi mbele, koro ketnegi ni onge dhi e kanisa no nyaka chop sama nonro orumo, kendo chik machielo mochako ketnegi ni onge tudruok kod oneno moponi nyalo bedo e kesegi no ero. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Gikanyo nyakoro moga jwang' aneno kosekalo dakika par tok sadek bende bakele giko mar mi weche manyien ayudo madimba ketho gine gin mago mutu chikuke kor gwenge odiochieng' ma kawuono ni mabende oganda jo Salam ni kod nyasi kendo en odiochieng' mabende nosedhial kata nosewal kod sirikal ne en odiochieng' yweyo mar Eid ul-Adha bende mana kete nyakalondo mare miero mar Amugi sa 4 sa 5 sa 6 weche manyien e yo machuok sabiro kaka pile weche manyien e yono madimba. Koro ng'ato ko mos ni Eid ul-Adha iduoke nang'o? Nikech wan Merry Christmas. Eid ul-Adha michaki med ni Happy New Year. Eid ul-Adha. Koro joma winjowa magin Kindu Bay Old Town kacha, joma nitiere Kisumo but Mosque kacha, gi joma nitiere Migori. Namnoro ute mane wacho mapocho pocho cha nene nga iluonge ni Rehema Ibrahim. Rehema Ibrahim miwa duoko. An kuri Jose Musa kaji ne pano nyalo loko nyinge kaka ugoja kamolo. An mana VOJ Mungecha. Donga uno donji sa to bibiro ko of course Tad Juma kosera. Yino odonjo sama ber. Odonjo sama ber. Ka kosera.
Kawuono kango dhi okangno dhi. Kamo dhi mo pako no lose. Yo kawuono to biro kober. Odhi biro kober. Tida vingine gi gine ne moro. Iluongo nango ogudu ni ma jogi roko iluongo nango. Iluongo nango ogudu. Iluongo nango taban moro mutwe wiye ka. Tinde gi moro be. Nyocha nene ko goe picha. Ane ko goe picha ka. Kawuono nyaka ngorwake kan. Koro Rehema Ibrahim miwa urduoko gi ustadho mar Kindu Bay. Ni umosru nade e kinde mar Idul Adha ne. Yes. Kichwan to bago. Ura otek samoro. Otek. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. En mana kinde matin nyaka kambi mar Coca-Cola nyocha kelnu kampen mapek mar Shika Mzito. Gi thuolo machalo kama kendo koro kambi mar Coca-Cola duogonu kod kampen onogo kama gibro wuodhe e kaunti duso sa 4 mantiere gwenge mag Nyanza. Bedo mzito kikawo skoti mar Coca-Cola kod nengo moyweyo kendo iloyo omich mo odhuro. Mondo iyud mathoth tudri koda Kasuku Rafaeli e chenro madonze wuok tich nyaka tich abich mondo wabed mzito kanyakla. En mana mzito kod Coca-Cola e chenro donze Ramogi Radio. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis Kisumu momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070126129 kata 07027 4 Dakika 14 Mheshimiwa nitie penjo ka Jakabunde kokalo Facebook Live penjo kanyo ni can you ask the MCA why he is building a Rujo office in a private land and forcing the real owners to believe that the land is for the county. The Minister of Lands came to demarcate the land and lay boundaries. It was done, but up to now you as the MCA believe it's for the county. Don't interfere with people's properties by MCA. Jakabunde penjo kamano e yor Facebook ka abro dwaro ni duok mano. And it's very sensitive. Yes. Ingeo ni kawuono wagera offices across the 40 wards. Yes. My supported by the county assembly. Wadwana confirm na Jakabunde. Ni lobno mar serikal. Okay. And kapoko tem gimora mora. To serikal nyaka tim gimiluongo ni due diligence. Okay. The serikal mar Homa Bay nigi ownership mar puodho no. Okay. Noluongo ng'ama ne wacho ni mano ne puothe. Noluongo surveyors. Okay. Registrar no biro motimo monyise where his land is. Koro kama office no nitie. Obed kong'eyo ni mano lop serikal. Okay. Kendo sani wadhi chielo office no. Okay. In the next few months wadhi bede office no. Okay. Confirm ne office no dhi bede nyaka 2027 kochako miya kura bachaka bede office no. Okay. Nikech en lop serikal. Okay. Okay. An Mheshimiwa Dolo Elijah Okebe Awuor japuonj Maranda High School VOJ Anetwork gona Mheshimiwa Tony Otheo erokamano. Mokwongo tich malongo motimo kaka jakom mar PAC e kinde tenya mare ne Homa Bay County Assembly. Ariyo, lero ne jopiny maler tije adek madongo mag MCA. Mar adek, entire HB under the leadership of Governor Gladys Wanga wa Morgo. Okay, mano japuonj wacho kama ne ote mareka. Erokamano ahinya. Machielo VOJ, you may ask the able MCA about the relationship between the DG and the governor. Does the county assembly have a voice in the county matters, or it is just a rubber stamp house? Why was Speaker Gaya impeached, and who proposed Speaker Polycarp Masani? Ingeni siasa ng'anye gigi. DG gi governor tiyo together. An poka neno kama gipogruok. Okay. Kata functions mora. They've always appeared together. The last function mancha wan godo. En function mancha wan gi Mashemeji Dabi. Ma Oganda no yuaro. DG was there. Governor is there. Yes. So as far as kaka ng'eyo, kaka MCA Maroja, they are working together. Okay. And again mandate. Okay.
kaka DG kata gi governor, and they're working together. Kaka no ng'ato apenja about kaka no gol former speaker. Ing'eyo ni nitiere gik machiko yiero. Inyalo gol ng'ato ko nendo. Inyalo gol ng'ato ko resign. Inyalo gol ng'ato through issues mopogore opogore. Omiyo adwa na confirm ne ni chik no lo. Maybe no resign, I don't want to say it here, but gimang'eyo ni wan gi speaker manyuon iluongo ni Right Honorable Polycarp Otieno Kombo. VJ penjna to ni otheo ni ndara mawuok Arunda primary kochomo Mwalo aora Arujo otimo ang'o ni mar okethre ma serious kendo ka koth ochwe to wahinyore kabisa. Nitie ndara mawuok Arunda primary school chomo nyaka kamoro ni Wadhbuoch. Ndara ni nie chunywa kabisa. VOJ ndara ni en pi maya Malewi got biro kanyo to ket maram to would easily sweep it to the river. Wadhbuoch no dwaro close to 700 million mondo lose. Governor Marwa in consultation wawuoyo kode mondo umanywa World Bank funding kata ubede ni funding mondo losnwa bridge no mondo konywa o connect Central Ward to gi Homa Bay Arujo Ward iluongo ni Wadhbuoch. But it's something close to our heart. Kendo ibiro wagoye mbaka mondo yo mawuok Arunda primary nyaka Wadhbuoch obedi okang' manyalo konyo jowa ma jowa kowuok Central so they can easily get to town. And ndara ma wabro kete sinani and we'll make sure na lose. It might take time but ang'eyo ni bro lose. Gima duong' e yorno oken kao maram tol okwa konyo. En nyaka obed ni drainage works obedo tupa mondo okony jowa in a long time because pi maya we got imagine got trasego kajata pi maya kata kabiro ma ikao maram tiolo ukikonyo so nyaka odwaro pesa mathoth ma nyaka wagone kwan and I'm happy ni the county executive kotelne governor Marwa Moluor Gladys Atieno Nyasuna Wanga is doing something about it. So it's something manie pachwa. Ndipe Joka Malcolm X Facebook Live. Good morning. Kindly help me air the plight of young children who performed at Madaraka Day celebrations in Homa Bay County. Came out empty-handed, yet they were budgeted for 10,000 each. The money wasn't given out to any of them, even after being subjected to 1 month vigorous training from 7 to 5 p.m. daily. The children didn't attend school for the said period of time and training left them sick. As we speak, as we speak, some of them are still ailing while others are struggling to catch up with the syllabus. The money was squandered by members of allege ni jomane train nyithindogi ochamo pesa. I'm not privy to that because in Ngenema it was a state function. And majorly even in terms of organization, Nietemogi the state through presidential, how do you call it? Permanent Presidential Music Commission. So and something manya logoembaka. Can't hear that issue mobed alleged. So I think maybe kaka ngamane gino timore ward mare inyalo guyo ne governor nitie yuak kamoro koro nyalo intervene at we'll do that and ang'eyo kata as we speak Moluor governor seche moko winjo chenro ni he would also en hands on and ing'e ni en ng'ama kowacho ni timo to would definitely deliver. So that allegation is very strong. Kaka mijumbe marujo I think ni will ensure ni okete where it belongs. Erokamano ahinya Maramogi Musainya. Namba eno nabirio ario nono chiko chika beri abirio no nabira deko chiko nono abiche. Penya mheshimiwa Tony Otheo Jakamanga ni ndara madwa ng'ado yo madhi rodi kodhi Homa Bay town idhi lukanye. Chakinwa na penjo ni Rogers Woodpap ndege. Ng'eyo gimo penjo ndara mawuok mabiro rodi kiwuok Lieta Kabunde ing'eni there's a diversion to kalo Sero to donjo rodi because of expansion mar runway mar usekete airport pod en airstrip koro ndara no wuok namba Lieta Kabunde to donjo Sero to chomo rodi and something with it. Ramogi pena mheshimiwa niya geche fire manyicha okelo Homa Bay are not new koso gin donation. Nitiere tingni ario grader kod excavator mopak e county offices for 2 years kare no nyiew gi nang'o. Homa Bay county employees are so many mechanical engineers and technical to geche county opong a private garage nang'o
most of county directors are not qualified to hold their offices. Please do something kaka ngama ochune oversight. Mano is something is very strong. Tingeni interior county public service board ma Homa Bay. Yes. Ene mochung ne ndiko jotije Homa Bay county. Koro ka owacho ni jogo are not qualified. So some of them will go through the vigorous process. Maga allegation ma wanyalo go embaka. Okay. But as far as I know, the board is doing its work as per the law. Koro gimochako wacho en tingni mochung. Yes. I want to confirm ni tingni ntiere kanyo. The process mar payment ma chali no boda. But I'm aware I sit in the budget committee. Yes. Ine waseketo pesa mondo chul the balance mondo obigi go ahead mar tiyo gi tingni go. Okay. Yeah, so I confirm ni budget manchwa kalo supplementary one. Financial year 24-25. Nyocha nitie pesa to do the payment mondo full ownership obedi. In the next couple of months, wabro bedo gitingri manyalo konyowa in terms of maintenance. Okay. Wacho nitie jotich mathoth. Mechanical engineers. Yeah. Vio jadiri maro wacho ni ntiere jotich mondeke. In the previous government nondeko ji. And some of them nitie kendo tiyo. Okay. Chik manitiere ni kosendiki to mondo goli becomes a problem. Seche moko imbe they kao loan. KCB Bank kata any other bank I want to mention name, but koro goli to loan nyalo bedo matek. But ntiere gitiyo. Okay. Gitiyo ingeni governor kunya tiyo kende. And that's a fact. Kata obed mana nyako bed gi jotich manyalo konyo tich. Okay. Mana momiyiero kata CEC chief officers and directors. Okay. And even other staff. Okay. Yeah, so jotich nitiere. Gimonyalo go embaka en mana issues wage bill. Is cutting across all counties in the entire country. PFM Act oketo. Kisomo section I think 130 something. 136 PFM Act. Wacho ni a threshold should be 35%. Yes. Most of the counties osekalo mano. And kata Homa Bay I would speak with authorities as ngama ongeyo which bank budget we've surpassed that. And money koro gimanyakwa tim kaka county and nyakwa increase our revenues. The moment more increase our own source revenue to the percentage doc paying. My mommy nyakwa man a number of donor funds unyakwa man wa increase own source revenue. In case wa increase own source revenue to the percentage mar wage bill as prescribed in PFM Act 2012 doc paying. Yerukamano. Oyaore. Hello. Oyaore. Oyaore na kamondi. Oyaore ne yamo iluongi ni ng'a jaduong'? Ma iluongi Robert uko Jahom. Robert uko Jahom. Fano Mabei. Erokamano jakom mar kijende mar ODM Homa Bay. Erokamano amor kod twak. Yes. Being a wuko Mabei and resident mar ujo ward but Belaton Homa Bay West Ward. Yes. Awinjo kaka mheshimiwa wuoyo. Yes. Mowacho nyaka ni waziri mochung'ne weche modegi weche mag municipal maen waziri Ogola mochung'ne land and planning. Oyiene jok moko keto bach kund ma ji odake. Mheshimiwa Tony Otewo en mheshimiwa motegno kabisa. To en owuon bende kaka member of parliament, member of county assembly Homa Bay. Dang' oduokwa nade ka en bende ogero landi, ogero ot kuma ji odake. Ma ji ariyo kete bach, nitiere jirende ne ma complain ni beche moketo kuma ji odake goni ji koko. Mar ariyo. There's a narrative masani dhi mbele ni kopo ni singo MCA titie county government to in youth ni to iniri tich mara adek adwa ni mondo apenj mheshimiwa Tony Otewo ni ang'o mitimo e Homa Bay county manyalo duoko weche mag youth and employment piny. Ema mor kabisa gi wach manotimore Homa Bay mane mar Madaraka. But to our disappointment as youth of Homa Bay, ni waseneno ding'eny kuonde ma president dhiye ka timo functions ma national aina mo timo Homa Bay. Youth were blocked twice. Ang'o miyo yude ma Homa Bay nobedo blocked maonge kuma ni youth ma Homa Bay obedo gi conversation with the president. Ma wan bende wanyalo kwayo wa mar ang'wen kende mogik. Yes. Nderni moloso mabiny mabeyo beyo gi.
wadwaro ni nderni dieki obed ni ting'o jowa katero gi factories kuond ma ginyalo tiye mondo oduok weche mag youth and employment piny. Onge tije Homabay, nderni ogernwa mabeyo to yore gieki wadhi ringe nade ka onge tije mwatiyo. Erokamano. Mogik koro ka ng'ado simu. Yes, Jahom, penj mogik koro bed mogik. Mondo akwa Mheshimiwa Tony Peo ni en ga independent, onge odiochieng' mosewacho noduogo mo-resign from independent moduogo e ODM. Owe donje weche mag ODM saidi, okuongo resign from independent, then oduogo e ODM, then koro mondo owuok kaka ja ODM. Okay. Tony, wadok Jahom osiepna. And winjo kowuoyo gi duol mamalo kabisa. Nawach na Jahom ne in terms of presidential functions, yes, it is procedures miluwo. And king'iyo percentage of joma nopongo pap, most of them were youths. Yes. I don't know where they were blocked because personally wambe okwa tem in terms of security issues. Yes. They are managed kata county oktem issues security when it comes to presidential function onego bedonge mano. So as far as I know, youths mang'eny ne omi kinde. In terms of Radogi president, specific audience president mondo giwach godo weche gi kaka yudhe ma Homabay. President en Kisumu, ne ochok ne yudhe ma owuoyo go kana Mombasa, Nairobi ka ben no wuoyo gi jomoko KICC Nairobi ka. I don't confirm ne the visit mar president during Madaraka no Radogi leaders across the Homabay county. Okay. There was no specific kata wana MCS no kwarado kode. Kato bed mana wajumbe no kwarado kode. Gino Rado as leaders mag Homabay, yes, State Lodge. And there was a representative mar youths. Obed kata Joala no bedo represented, obed clergy and the like. So he needs to know that. Watch a very allegation. Mia wacho ni Dr. Golo yene ji gero beche. Adwana nyise ni onego beni oland to gine. To listen. Gima wacho ni wase wacho ni Dr. Gola ni nyako take charge in terms of planning. Kecha is the CCM in charge. Yes. Yeah, so mane gima wacho. Okay. And is on record. Magik mo wacho ni kia ni Dr. Golo yene jigero. That one I didn't say. And he needs to learn ni gine. Listening is a skill. Koro Dr. Gola is in charge of planning, physical planning, issues land. Gimona wacho kaka assembly, and we wasego duandwa kaka assembly. Yes. Ni issues planning is key, so he needs to take charge. Okay. Gimona wacho ni okwadwa issues ma commercial buildings oket under residential, kata residential hotel under commercial. So he needs to understand that. Issues, the other thing was about opportunity building mamari yawe ba a residential setup. Yeah, one thing manyako understand also have a right to do any project. Yes. Nkech samo katemo bibro wacho na yana ono. Gigi boka tem gi Pes County. So jomoka kao mana loan to do that. Yeah, so ingeyo ni ntiere gimitu ilungo ni licensing. Yes, licensing. Yeah, they would allow an enterprise to be set up through licensing. So gimone go beno wach ni giga not licensed, but they are licensed. Liquor licensing board and at the county level, yes, they are licensed. Yes. Koro ka license ni board mose keto gikanyo. Yeah, so you need to understand the process. Some of these things are just simple politics, but we'll deal with them. Okay. The other thing Mowacho is about Mapingo governor. Yeah. I don't know that. Okay. I don't know that. I don't know ngamose riembe. And ingeni ko ngato se riembe. Don't a procedure melo ngato. One would be me hearing. To some me hearing nyaka bedni make a strong defense. Okay. Yeah, so kech ngato knyal chieo riemba. Yeah, so maybe any strong allegation, okay, he would pick it up, the relevant parties, mondo kony. Okay. But ideally, gimo wacho naja independent koke way which ODM. Yeah, ingeyo ni seche moko beja wamiya mana nyiero VOJ. Ini kech number chiel, adiri maro wacho ni an mijumbe marojo. Yes. And ngato nyalo feel ni ane ODM no moingo ji. I'm a life member mar ODM.
Yeah, before is kind of poker again, they are independent. Yeah, so I'm a non-life member of ODM. ODM according to ODM and OGT, and at the same time, bro gik kinde ma bro duoge ODM. Yeah, kagisa ni to Chico Kotama, but gombo nani ane ODM. So he needs to understand ni anja ODM, and also at some point. Yeah, nyalo bedo gi right mar wuoyo. Koro nyise no dwaka siasa piny. Wan weche makonyo piny. Youth employment. Wajini ndeni to gernde. To onge gine. Factory onge kama. Factory. Yes. Adwana nyis jahom. And he needs to understand this point. Ni serikal pok notimo ohala motimore nane. Mo succeed. Yeah, kata ker kanyo biro no wacho ni sani gitimo gimiluongo ni privatization mag kembni mag ng'owa. Mag sukari. Nango nikech gisefwenyo ni serikal pok notimo ohala mo succeed. Gima nyaka koro wawachi kendo kaka assembly wasago mbaka ni the government of the day headed by Governor Gladys nyaka tim gimiluongo ni PPP, public private partnership, mondo wuogi joket mwandu ukel Homa Bay. Ukel Homa Bay. Gikel kembe gi Homa Bay. To serikal Homa Bay kotimo ohala, they are bound to fail. Onge vioje. So gima nyaka watim sinani en loso chike manyalo konyo PPP. Mondo joket mwandu bi Homa Bay mondo ndik jowa. To kani serikal odonjo ohala, a typical example makarasani timone privatization en Kigoto. Kitu serikal keto pesa every financial year, iketo pesa to pesa ni nyumore nyuma. So serikal pok notimo ohala mo succeed, but gimo wacho ni government of the day nyaka mi jowa enabling environment. Kaen law minyalo chiu ne jaket mwandu, so they should be able to give law. Kaen taxes minyalo dwok piny, they should be able to give it. So you also need to understand at face value, serikal pok notimo ohala mo succeed. We are concerned about the youth employment. Emomiyo ne wawacho ni sani nyaka wabed job creators, not job seekers. Momiyo kata ineno wach mar boda cha ne waketo pesa cha mondo jowa in as much as ngato timo boda to nyalo holo pesa cha to chiegi oketo timo gimoro on the side. Mano wa create mana job. It's not enough. So it's an issue market across all counties many issues youth employment. And I think ni issues employmentability be nyaka wagoye mbaka kaka county nyaka wagoye mbaka nationally. Ngima ngata chiel kene nyalo loyo marjite. And sani neno kadaka serikal is trying neurona otim a high level discussion issues climate works. Mamolur PS Ray no gole twak mondo ne kazi mtani mago gik mana avenues manyalo konyo jowa. Issues digital employment nyaka jawad donji timo gik machalo kaka online ge. Koro is not a one day thing. Nikech en gima nyaka go mbaka. And gima kwayo jowa ni nyaka wa go back to even pur. Pur no bebro konyo jowa. I'm happy nika wuono building na no employ jomoko. Yeah. Hilo kama na enya. Ngatu penjo kani mwaka juma mheshimiwa to tiyo matek mokalo kenda mora enya kod kako sebedo kutiyo nwa kaka wanja rujo ward ka wach mar basari ne waloso committees mekwa gi kaka jogweng kendo maendi no kelo gimilongo ne fairness and equity e pok mar basari kane weche mag control mar budget pok obiro ngisnago podgi pak erokamana enya iwacho ni wokamilongo ne sero erokamana enya mheshimiwa podgi pak wach mar geche ma okethore ma counties go ma koro ging'iane na sama giloso budget mondo geche oring mang'eny japuonj dongo amach wacho wach mar stima ma Opande village fete mar ECD teachers mapoko yudo salary from August 2023 county ne ogero ECD classrooms Opande be somo dhi nyime. Of course wach ma stima tangeni en wach ma serikal japuonj macho ng'eyo ni somo dhi kinyo ing'eni Opande is a standalone. To na insist ni nyaka ger class kanyo kech jowane law school mabor the next ward in North Kaboch. Yeah, so but now actually oknyal school so we can have a standalone class nagero kanyo Opande kanyo eno nyithindo some issue na wacho en mar japuonj en chapoko yudo japuonj but wan gi japuonj mokonyo wa osekonyo over time na se wuoyo gi waziri moluor
Waziri Opere gi chief officer mar iluongo ni Obango Collins negi wachona kendo gisingona ni gibiro tero japuonj e opande kanyo. Wach mar jopuonj mano ok cham sara. These are issues County Public Service Board wanyalo luwo. It takes time, maybe ntie achiel ariyo adek momiyo ok cham sara. So it's something that we can follow up. Yeah, but gimochako wacho and he said something about stima mopande ang'eyo wach negi stima ma gogo. Ing'eyo ni japiny ok dwa ng'e kuma stima wuoke. Same to roads. Obed yo kata molos arujago. Ing'eyo ni ok dwa ng'e kuma gigo wuoke. Obed national government ok dwa ng'eyo. Gimomiyo anyisi kama nitie sirkal manotiyo 10 years. Some of these things were never done. VOJ because national government no dhi wuoth at that point. Because when you kuma national government intie. So it's about lobbying. It's about networking. Mane ma wacho ni skill ma se learn over time. Ni kaka governor network cha. Kako lobby cha. Amba lobby mondo gigi obedi. Nikech sama gigo kogero, sama ubiro, inyalo tere any other ward. And I need to lobby mondo jo aruja yude. So I also have a role to play. Watch my stima ogo embaka mupande and something mangeyo. And I've already talked to KPLC. Gibro neno gimagetemo watch transformer mupande to gi transformer magogo. Erokamano. Mara Mogi? Mogi. Oyawre. Ma Miguna machigni? Apenjo moriwo mabe ite. Yes. MCA ma Omabei. Ang'o ma gitime high rate mar nyithindo manyiri mawe sikul nikech iye. Kaeto persons with disability bende wayudo ka ji mang'eny ok dhi sikul nikech gionge nikech chan. Ang'o ma gitime kaka MCA? Omiya duoko. Sawa. Oyawre VOJ. Oyawre. Mos na watoni otoja kamano. Okaw mos. Ma iloso go mosh tigero Land Cruiser. Nitiere kaka wacho weche mag enterprise mag ola ma ipoka kata mana jasuesra matindo tindo mag mamineswe kore koni gi. Yes. Ok ang'eyo nitiere joma ne pod piny koni seche moko ma bende ok ong'eyo kaka ginyalo timo mondo gigige e hola machal kamae kata tiegruok mowinjore manyalo miyo grube ka grube nikech ang'e ni hola biro kaluwore gi grup ka grup. Ere kaka onyalo timo ka ng'e teko ne nikech otono opeja kamango osipna malich ahinya. Donge do bede kaka oyudo jofisas moko ma nyalo chiwo grube ka grube moko mondo mine gi ong'e ratiro makare ni ka gihola to ginyalo yudo dongruok intiere ni. Erokamano mo mosigero Land Cruiser. Erokamano. Mara Mogi? Olujuma Oyawre. Osmeda kamanga. Okaw mos. Kwa dwa penjo mo MCS duto to mag Nyanga. Ngodi mo majengo. Yes, Nelly. Because nanga ni MCS wa mag Nyanga. Ni magi god evolution mar piny. So gitim tijini mar oversight maber ne governors. Achen ma gitimo nikech oyer gi party achiel mar ODM ng'eny gi. Nomiyo governor giso gitomo ne apama. To grup bete kindensis ma morito counties ma kaluo. Is just central. Jo central waneno ka once the governor subido kod corruption case moro amora. Tena magi impeach immediately. Endo gini thuolo mar bet office. Aparo na mama koro meja kadongre moingowa. To kai nango ka pone governor ose nuango nikech nebo mas mar corruption. Ilungo MCS tutudo dogi bor. Wach ni sima kamano kataya. Ma pan na mamiyo lunga za chini koro pena tunu veza kamaga to mai vile wana kona dikiti oversight mari okona na tumo mwere stadio page. Pero kama watu ni bunga di majengo. Kama ni bunga udi mbo majengo. Mara Mogi Oyawre. Oyawre. Ochina mano dan gutini kama rambo kamwongo. Penjo ni. Yes. Penjo moro ne ng'ato penjo kanyo dwa chalo gima penjo ni samoro nitie MCS moko ma gin gigo mana kokok giti. Koro gima dwa penjo ni wang'eyo kaka jopiny nitie allocations moko mabiro ga ne wards. Koro once ni MCA mara
en kaka noyiere to lal ok pok wanene nyaka sani. Koro locations mag wards ka ere kaka wanyalo to ere kaka ginyalo donjo mondo mi gikonywa. Koso ka ok gikonywa kamano donge pesa doka treasury. Koro dong mano chopinye man gasar. MC mari idwa neno MC mari kosi idwa neno ndadhu mar tich matiyo adwa ka okoti yani olal me tich be motime ground be onge nyaka no ayiere to biro timo kamano for 5 years. Okay. Dwok ma because ma is an issue ma ibro deal go for the next so many years. Yes. Ing'eyo ni role mar MCA and kalo budget ne governor. Issues implementation and mar executive. Majo nyaka understand. Governor kokelo budget estimates kara proposals kaka assembly twakalo. Nyiso ni wamiyo governor gi joge teko mondo tim implementation. Ka en wach yo unego bedni implementation and executive matimore nane matimo. Ya koro ko wacho ni seche moko ni MCA ok timo ng'owa ni MCA ok tim implementation to seche moko jowa ok understand. One tijowa kaka MCA is an implementation and oversight and also representation in making legislation. One of the function and kalo budget ne governor. Samwa kalo budget wanyiso ni governor koro the loss yo. Wanyiso governor gi executive ni koro the ket wacho septal. Yes. And ko wacho ni MCA ne olal. Lal no means a lot of things. Ting muna goni mbaka. Yes. But adiri maro wach ni gima na nyisi cha. Seche moko lal ni okinene. Oknele wete kuonde ma jone go beni rome kidwate mheshimiwa. Mano in mewacho. But lal no means a lot of things. But gima nitiere maduong munyak understand ni MCA ok tim implementation. Okay. Because team implementation gi executive so we come in to do oversight. Yoni ne en million apar but worth 10 million to ko ken 10 million o ken tija ni monda dhia go koko ni to dala wa pesa cham liel adhi e bunge tatimo gimiluongo ni request for statement. Tidwaka through that statement. To ka is not satisfactory to koro committee relevant bedo piny to timo gimiluongo ni investigation tende ko report. Okay. Yeah. Okay. Aito nenti penjo maro Mosh Digaro. Yes. Kaka county moma be ang'eyo ni gidhi bedo gi chenro maber in terms of organization. Okay. Groups gi through the Department of Trade gi other department ma relevant gidhi loso groups gi mondo gibed e okang' ma ni number 1 gibed registered. Ing'eni pes sirikal bok nyamia group mora mora. Nyaka bed ni gin group ma obedo registered. Seche moko en informal machik mane wawacho ni enterprise furniture bo wacho ni grube mantie kata e soko mejenga seche moko ginya bedo registered koro informal no be chik ni o take care of. Ya koro gen nyaka gibed recognized. Ng'ato no penj about issues pregnancy disability. Yes. Magi issues very key. And in terms of county, wasebedo nyaka gi policies. One gi gender-based violence policies mosekal. One gi issues to do with the triple threat. Mosekalo as an assembly. Mondo kony kata weche magi yeme moiu. Yeah, so it's something we've also pronounce ourselves on the same. Kendo wa miyo executive teko through policies keta gi chike waseketo mondo okony area makamago. Wasebedo kata gi issues mag disability. Nitiere a specific department madil gi social services county ma Homa Bay. Gimbe nyaka wamigi budget which is our role mondo gi ensure ni jowa ma odak gi weche mopogore oyudo konyruok. I think penjo mar Nelly Obunga ni chal ka gima MCAs makalue mag devolution piny ni kuonde moko nikech ODM mo dominate in terms of joma obedo moyier gi joma obedo nominated nikech opime gi pinje mamoko ma governor ma samoro obedo impeached. Asenyisi ni devolution is key kum MCS ma Homa Bay. And I think it's also key MCS ma across the country. Nango nikech wase you realize achiel ariyo adek. Chike makwano nigi is to support devolution.
And we've done some of these things. We've ensured any budget occur in time and implementation bottom and oversight bottom. I don't think it's about the party. Kendo gipacha wakaparne an issues ma party. En ni seche moko pesa mabire county seche moko krom. VJ adwana nyis jowa ni pesa mabire county ana tamala parga beach kende. 85% of the money, and you know this, ni dong maluku. Kura en usipna moro luongo ni Mheshimiwa Waka. Wacho ni mondo yud 85% no. Governor nyaka bedni en gi ukali wa meno na urefu wa makucha. Mondo yud 85 no. Nikech kibedo to ngama bro miyo temore nan. And the president of the country can decide to take it anywhere. Kuro nyaka bedni number gel in gi lobbying skill, in gi networking skill, in gi skills machal kamago. Omiyo pesa mabire county to podwa insist ni nyaka mede. Nikech pokoromo. Pesa neme chulogo mishara, pesa neme itimogo O&M, operation and maintenance, pesa neme itimogo achilari adek. Omiyo it's sometimes mondo devolution bodhi mbele eni nyako bede backed up gi issues mag sendi. Erokamano enya. Sana okurumuka Mheshimiwa nitie weche kama ng'eny ahinya. Erokamano enya ma ote mar Jadolo Bishop Ben Okelo wachore ni mosna thurmet no wala mona Nyasaye ahinya otiyo matek ahinya. Erokamano enya Cedric Akinyi kawuok Arujo Ward wacho ni Mheshimiwa temo kabisa en very reachable kendo en okolor simu kaka jomoko. Erokamano ahinya. Machielo kaendi bende wacho ni maka jomo oyawre wano kwene mana maber ahinya. Paula Udi mar Asumbi wacho ni joma represent jopiny county ang'o ma omiyo jo county harass jopiny matimo dongruok mar gedo kaka mag ohala kod kaka Simba ma igero nyakidela ni. Mar ariyo wach ndiko jopuonj mag ECD chane county ma be ong'ado oko kabisa koso nang'o. Mago wach ma bende abro kwayo ni bi ing'iyane na mbele kanyo. Iluongo ni Carilas Calvin Wood North Kadem ayudo temerika maber ahinya ni Mheshimiwa articulate weche maber kendo maleo mokalo. Wadwaro a very strong assembly manyalo timo tije. Ng'is jopiny ni goyo koko eliete no cham ok nyal konyo. We must seek for structured ways mag keto governors accountable. Iwacho ni biwuok Arujo Ward kanyo. Mheshimiwa wach mari mogik. Yena wachi ni VOJ issues employment and Gimatek. Yes. Ni kiche wasewacho threshold ma 35. Kawuono at Homa Bay County and one at 44.2. 44.2 ni against the PFM 35. Nyiso ni oganda mang'eny pesa ma biro the issues mag mshahara. But now wacho ni county and we've also made recommendation kaka budget committee ni nyaka wa enhance on source revenue. Issues mag ECG teachers ang'eyo ni previous budget mo sekalo ne wa approve pesa mondo tembo milongo ne uketgi from contract to P&P. Mang'eyo ni osetem kodong matin. But again employment pod kwa bedo gi jopuonj maromo pesa matin. Emomiyo waywak ni pesa obie county mondo jowa inyalo kata ndike kech pesa pok oromo. VOJ wasetimo kenda kaka jo Arujo Ward kendo adwa nagone gi erokamano kuom ne dhi ala mar bedo jaote margi anan misumbagi and the issues muluongo Arujo I would talk about it the strongest terms possible. Watimo yore Arujo across the Arujo Ward nitie yore mwaseyao mapok no bedo nyaka ne chwe piny kiwuok lieta kabunde lara nyaka bambo kawuono nitie kiwuok Ogongo nyaka boda wagi kabwachi yor nitie yo mawuok Ngere nyaka pande nitie gi yore mopogore kiwuok ko wi Kadala Mheshimiwa Jowaka. Waloso ring road kanyo mago gik mwaloso in 2 years kawuono pi jodala wa mwang modho pi migo gi sola kawuono lieta kabunda modho pi migo gi sola adwa nakon jo pande ni pigino higo gi lwedo pigno nyaka loke sola pi ma pande wangi nyaka lok sola nitiere contractor moro ma nase ndiko kata barua mondo bed black listed kichoka tich to kotem noko tich mar Nyagweno Lando no loko pigno gi sola obadhore no kao pi ma Ngere mondo lok sola obadhore as a contractor man andiko barua from my office
ni mondo bed blacklisted kik chak miye tich moro amora. Okay. Kech financially arumo to pok otieko tich. Koro ing'eni Tony Othema pok otimo pok otiyo. Koro oketo position na bedo matek. Koro na ndiko barua no bed blacklisted. Okay. Mondo wakony county wa. Okay. Omiyo agone jo Arujo erokamano kuom miya kinde. Na wacho kendo anuoyo ni tijni mamako motegno. Okang' mane gimiyowa kendo ang'eyo ni 2027 pod gidok miyowa kinde. Okay. No wacho ni kazi bila break, kumi bila break. Mano maruma kocha kusuma mama national ka. Obed national wan ng'e ni Raila Odinga nyo wacho ni kumwaye wang'eyo kumwadhi bwate morona wang'eyo. Koro mbele kanyo wan wang'eyo ni kumwaye gi kumwadhi. Koro en kazi bila break, kumi bila break. Awacho maroja. To kata mamalo no kidwa na wach banyalo wacho. Nikech adieri mar wach ni kaka Homa Bay town constituency kaka roja to wan maber. Loch moluor Ruto. Fish market no gera Arujo ward kacha. Jodala waloke. Yore no los kacha. Nitie. Dachiel ariyo adek munyalo kwano. Mago hakia mag jo Mabri. Ibro wacho ni akia. To they can decide to go anywhere. Inya kana decide jo sia kudwar yore. Gidwaro. Jo Migori okdwar yore. Ang'o magidhi manyo state house ok mana yore go. Kumi bila break. Kazi bila break. Erokamano. Mago pachira Mogi FM, mago pach Mheshimiwa Tony Othema kamano. Erokamano VOJ. Ang'eyo ni tich maber ni ka jotelo riwore kendo gitiyo ka giriwore kaka oganda. Nyasaye mad gwethna jo Arujo ward. Amen. Luja fitina na maneno ya umbea, lengo lao ni moja, wanataka tuachane. Wewe ndo roho yangu lopendwa na mie, na tena ndo bafu wangu upandwa kushoto. Sadegre Kaprabich Gario Marukinyi nyakona Mugajwanga daer mar ng'isi ni chenro mar kawo hola kokalo kuom chenro ma okelwa kaendi mabende geto jotich mag sirikal ber kodi ahinya iluongo ni Maimobi nya wache nyoro sani ne yweyo ka en jatich sirikal kamoro gino osebedo kabai tiwinjo redio Mogi Okinyi ma kawuono inyalo temo donjo e chenro ma kamano dimana *531# sani indikri gimidwaro kende nyakwana Mugajwanga gin gik moko matin kende. Mokwongo nyingi masirikal, payroll number, kod national ID kende. Inyalo ndikuri saa asaya, obedo tieno weekend, kata holiday makawuono inyalo ndikuri. To parni kisendikuri miluwo okang' kokang' to ibiro yudo pesa midwaro. Inyalo holo nyaka Sh20,000 ka en emergency loan. Iluongo ni Maimobi. Quick cash, no drama, uko sorted. Dimana *531# sani mondo yud konyruok. Usiwasikize wapige teke chura mwongeze safari. Pinjari mtokni kata boda wan kod wach maber ni in sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo machiegni ewigo wagendore pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Wigo. Mondo siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tinu mari *811*414#. Kidani Mabati loso mabati mag tado madaka minga kendo manengo gi ogonyore mitiyogo e gedo moramora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari gochie namba mar 0709118300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Radio Ramogi Karchunja. Ino wa Bokomo DJ Mukimo wa Compressive Hey Warriors Ready? An bende adwa mana gon woriti e weekend. Oh sorry, kawuono Friday. Wang ni jumani no bedo machuok ndi nyakwara Mugajwang.
Omiyo dair mar ng'isi ni tinende chenro mokeno kanyo mageto jotich mag sirikal ma iluongo ni Maimobi ema bende pod ng'isi fanjili mare kikimoki to wantie kod emergency loan minyalo kawo nyaka siling 20,000 di mana *531# sani idonje chenro mar Maimobi quick cash no drama uko sorted. Wach mar manyo jachung' mora mado chung' ni hola onge, paperwork onge, referrals onge. Wach mar nigo the cow pasties magi mag dweche 6 ikelnwa ka oyo onge. Simbi kende midwaro kende kidio *531# tindi kurie chenro mar Maimobi. Na maneno ya umbea, lengo lao ni moja, wanataka tuachane. Wewe ndo roho yangu lopendwa na mie, na tena ndo bavu wangu upande wa kushoto, ndo maana ukiwa mbali mwenzio na uwa tumwili mmoja. Oh yeah. Golden Mkongo, journalist ya Solo. Hello baby, wendo roho yangu, eti nimelala nawe lakini nakuota, umeiteka akili yangu. Hello baby, wendo roho yangu, eti nimelala nawe lakini nakuota, umeiteka akili yangu. Sina, Flatel Sina. Usiwasikize, hawana jipya ndani ya wamejaa chuki. Usiwasikize, lengo lao baya ni kuharibu penzi letu. Usiwasikize, wapige teke chura mwongeze safari. Usiwasikize, tusonge mbele penzi tulishi milele. Idio mana *531# sani mondo yud thuolo mar donjo e chenro mar Maimobi kendo inyalo timo happy kada mana kawuono mar chako kawo hola mari. Parni aduoko hola ni eyo machalo nade kikawe kawuono to ibiro chak ng'adi e chak dwe manyien nyakwara moga juang'. Mane maber kod chenro mar Maimobi ni. Koro kimoki dwaro emergency loan, Maimobi e duoko mari *531# sani kwa tunda langu ambalo nalipenda, ombea tuacheni tupumue. Robi Checha, Manka Mushi. Hasira za nini, baby mini wako, mapenzi wawili watatu mchonganishi, yoyo miwili ambayo inasafiri, ajuae Mungu tunakoelekea, tusiwape nafasi ya wachonganishi. Maneno lengo lao tuachane, roho zinawauma kuona tunapendana, hawataki kuona tunaishi maisha ya upendo lopewa na Mungu. Oh bebe Saidi Mdoi, watasubiri sana wala tutachana, wavime wapasuke na roho zao za chuki, usoni watu kumbe mioyo ni chui. DJ Muba, Manyuna nikosha kwa uvumilifu na subirao, vikwazo vingi mabonde na milimao, lakini ipo siku ta relax bebe. Usiwasikize, hawana jipya ndani ya wamejaa chuki. Usiwasikize, lengo lao baya ni kuharibu penzi letu. Usiwasikize, wapige teke chura mwongeze safari. Usiwasikize, tusonge mbele penzi tulishi milele. Mwaka wajue kwamba si tunapendana, hatutoachana mpaka siku ya réponds-moi, pardon chérie. Cimetière réservé, Loulou Bassambika, famille Balemiko, consolenga pour nos amoureux. Déjà. Ah, papa Naleli, réponds-moi, Mouteba. Cimetière réservé, Loulou Bassambika, famille Balemiko, consolenga pour nos amoureux. Déjà. Les heures des saveurs. Adolphe Mouteba, Chila Mwena. Karaboy. MCA North Sakwa Ward, Mheshimiwa Arika Oliver. Ero kama na inya ikona kanyoni ramogi mumogode gaore kendo meta dua. Dakika odong matin kende nyakwara mogi awi mana kod Friday kamano.
Mana kwayo jotich mag sirikal te kidwaro emergency loan kikwi will ni wan kod chenro ma iluongo ni My Mobi. Pile ka pile paro mana *531# kapok indikori nyalo ndikori kawuono, indikori sasaya obed public holiday kaka kawuono Idul Adha. Namba ni mar tich payroll number, namba ni mar opande kod nyingi te. Simbi kende medwaro tidio *531# iduoko kanko kang mongisi monde lo to ise mana nyum in kaka jomoko wacho, yani opt in ni nyum in. Sangwen mar okinyi ma kawuono wayudo weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Kao kamano nyaji monyongo biro bedo kodi chenro mar Wango Nyango special edition mar Friday ma kawuono Idul Adha. Koro kang'eyo ni tielo mokwongo dhi go gospel koso dwa dhi gine no manyo no moko mag gine ka. Nazolela Adolf Muteba Chila Mwina Awana za motema pasi ngamawa Weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Mana kamano nyakon magajwang kamaro mamitiere harwaki ni machiegni. Odiochieng' makawuono mabende no odiochieng' yweyo mar nyasi mar Eid ul Adha. Weche nyalo bedo ni chuok, kata kamano biro bedo ka wago wang'wa kuonde mopogore opogore. Kama bende odiochieng' makawuono Gilak sechegi Governor mar County ma Nairobi Mano Johnson Sakaja romo kod oganda jo Salam ka romo ma alap ma Uhuru Park bore Nairobi kaini. Kama bende odhi pogo e diek makwan gi romo 500 ne nyasi market kod mago. Obro mi ler mathoth kotenore kod nyasi go mabende County Mombasa ne jatend migao mar mwandu mani bwolo Ali Hassan Joho ne bende otelo e nyasi ma kamano. Kama bende otenen manamara keto kwe kind oganda. Kopogore kod mano weche mag siasa kweth ma kwedo sirikal kotenli kod manene jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka kod Langi chako limbe magi makadhodh na chumbi. Kama odiochieng' makawuono gigo tache gwenge ma Malili, Sultan Hamud, Emali, Makindu Town, Kibwezi ka bang'e odiochieng' makiny gibiro loro nyaka kadhodh na mchumbi ne chenro makit kod mago mag lombo jopiny ka koro gintiere kisera mar ombulu kata ikruok ne jiro maduong' mabiro mag 2027. Magi kod mamoko mathoth nyakoro magajwang' wabiro bedo ka wago wang'wa konde duto mag piny Kenya. Koro ka weche madhi nyime piny Amerika manyaka sani koro ywaruok mapek koro muoche kind jaket mwandu matuklu Elon Musk kaachiel kod jatend piny Amerika Donald John Trump manyaka sani chal makoro awayo jogore gi lak. Obro mi kero biro bedo kwaluoni obro mi ler mathoth gino madhi nyime e kind ji ariyogo. Med mana kiti nyakalondo mari miero maramogi sa beach sa uchiel wech manyene machuok sa biro kaka pile wech manyene yono madimba. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Nitiere jaloch manyalando nyoro noloyo muma iluongo ni Mam Charlotte Moli nya mar Amoso Rapogi. Moli mar Amoso Rapogi yor Facebook orna nondi nyalo oro e WhatsApp marwa mar 0722 kata inyalo oro SMS 22954 ote mari chakonda mogi. Wende Kofino beka para to paro mana city manager ma Kisumu. That lady sings. No. That lady sings. Hey. Oya ore city manager Balawanga. Good game e county ma Kisumu, city ma Kisumu. Pinyen mana piny. Ambe sana urumo ka we adhi akikra gi ji
amba diaried mondo mi adiel gi Sakaja onyiew gi pes county koso pesa ne awada dik mi abich wala peyin Eid ul Adha ne oganda jo Salam duto te mawinjira Mogi FM sine je ibonyo oyawore musna kanon imusuna made kaun sakwa bondo kanyo anyalo biro limu kanyo weekend karuto yie angeni ende weekend marabora ka karuto yie wala mala Nyasaye karuto yie ka kamano nyakwa Mogi nyajimo nyongo bedo kodi chendo marwango nyango okinyi makawuono wabro choko ni weche matimore nikech jalube ne wacho ni bedo gi ng'e chakruok mar rieko oriti makawuono nyinga en VOJ an nyinga Collins Okaka pod antiere kodi ka nyakang chop sa 7 wang'e erokamano amor kalando nyingi Jawana e pinje duto imibito ngima dhano ngima wacho ni elweti kata bed mana gi mwandu mago to ionge koda tembe nyalo teko ngimana apoya mundo an amor kalando nyingi Jawana e pinje duto imibito ngima dhano ngima wacho ni elweti kata bed mana gi mwandu mago to ionge koda tembe nyalo teko ngimana apoya mundo Yesu imiya geno Jawana imiya geno kata bed madongo pogo chunya epiga imiya teko osepa mareta kendo taya gige anatini echunya taya anatini gimoro irito ngimana Yesu imiya geno Jawana imiya geno kata bed madongo pogo chunya epiga imiya teko osepa mareta kendo taya gige anatini echunya taya anatini gimoro irito ngimana Kareber kabedo buti Jawana imana duto kikiwe awoge lweti kataka aonge mwandu bedo buti miya geno madu machopo e polo onge gima lombo chunya ebi ya monitaya Kareber kabedo buti Jawana imana duto kikiwe awoge lweti kataka aonge mwandu bedo buti miya geno madu machopo e polo onge gima lombo chunya ebi ya monitaya Yesu imiya geno Jawana imiya geno kata bed madongo pogo chunya epiga imiya teko osepa mareta kendo taya gige anatini echunya taya anatini gimoro irito ngimana Yesu imiya geno Jawana imiya geno kata bed madongo pogo chunya epiga imiya teko osepa mareta kendo taya gige anatini echunya taya anatini gimoro irito ngimana
ikiol kendo igombo yudo iri Yesu. En omwon kendo chunye mor gi jogo duto madware. Abiya kaka ino jawar, eno miyueyo, kiki weja siku Satan monima ito imudo. Inki ol kendo igombo yudo iri Yesu. En omwon kendo chunye mor gi jogo duto madware. Abiya kaka ino kikiweja siku Satan monima ito imudo. Yesu imiya geno jamana, imiya geno katembe madongo pogo chunya epina imiya teko. Osepa marita kendo taya gibe anatini echunya taya anatini gimoro iritongimana. Yesu imiya geno jamana, imiya geno katembe madongo pogo chunya epina imiya teko. Osepa marita kendo taya gibe anatini echunya taya anatini gimoro iritongimana. Yesu imiya geno jamana, imiya geno katembe madongo pogo chunya epina imiya teko. Osepa marita kendo taya gibe anatini echunya taya anatini gimoro iritongimana. Yesu imiya geno jamana, imiya geno katembe madongo pogo chunya epina imiya teko. Osepa marita kendo taya gibe anatini echunya taya anatini gimoro iritongimana. Imiya geno katembe madongo pogo chunya epina imiya teko. Osepa marita kendo taya gibe anatini echunya taya anatini gimoro iritongimana. Maramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Radio Ramogi, Karchun Radio Ramogi, Radio Karchun Ramogi. Kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu. Je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme. Shida tunazopitia karibu tutazisahau. Tuyaache matendo ya giza, tutende mema.
wapendwa, ni kweli Yesu anarudi, kila jicho litamwona. Kitambo kidogo Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau, tuyaache matendo ya giza, tutende mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu, je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau, tuyaache matendo ya giza, tutende mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu, je, uko tayari? Je, una nini mkononi mwako mwenzangu? Shikilia kwa imani, usijenyang'anywa, ili ukae tayari. Yesu yu karibu, akija kukuokoa, tayari kumlaki. Kitambo kidogo Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau, tuyaache matendo ya giza, tutende mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu, je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau, tuyaache matendo ya giza, tutende mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu, je, uko tayari? Ni ombi langu ewe Baba, nifunze njia zako, nitende yaliyo mema, nisinaswe na yule mwovu. Kila nikijaribu kutenda mazuri, najikuta natenda tu mabaya. Naomba unirehemu Yesu, niwe wako. Kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau, tuyaache matendo ya giza, tutende mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu, je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau, tuyaache matendo ya giza, tutende mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu, je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau, tuyaache matendo ya giza, tutende mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu, je, uko tayari? Bado kitambo kidogo anarudi Yesu mfalme, shida tunazopitia karibu tutazisahau, tuyaache matendo ya giza, tutende mema. Kwani mbinguni ni ya watakatifu, je, uko tayari? Je, uko tayari? En holiday mar Iduladha to koro waloke marwa kendo wa enjoy gospel eyo mamito mokalo. Nyakalondo Ramogi, nyakalondo mami puonj makare madongo ganda, nyakalondo mami weche manyien gi thumbe gimor kar chunyi ka kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Ka walendo ni ebo makane piny ngima 107.1 FM Kisumu, 107.6 Nakuru, 95.4 Siaya, 98.4 ka Mombasa, wayudore ondamo 99.2. Saa en ang'wen okalo dakika 21 chendo nwango nyango matayene
and Ruth anyaji Munyongo anya Joseph Otieno Duke kaka watimega pile kaponono nine holiday adwani enjoy kaponono nin jaju wakali adwani nyon teacher donginjo pogruok kindi jariyogo ka in ja holiday adwani enjoy to seche mi enjoy no to parni kiny bende ji donje weekend kopogore kod mano enena kamano to ka in jaju wakali nyaki nyon teach ntiere pogruok maduong' mokale kindi jariyogi seche magoteti more nyakwara mogia jwang adwani mondo mi anyisi ni sani inyalo bedo dereba mar nyamburko ka itiyo kod app mar Wigo nyakwara mogia jwang bro mi thuolo maber mokalo mar riembo sasa midwaro dakika midwaro to seche miriembo no ibo yudo commission maber mokalo to seche mamagoteti more to bende ibo yudo ni jogo dewi tende ni jo Wigo deo derepe gimatemo nyisi ni nyalo riembo kaponono ni in jagono ma nitiere kod apiko kata intiere kod taxi ring kikiriemba aoya ni batisha sani karu nyalo bedo kod adire kitio kod Wigo download Wigo e Google Play Store Google kachiel kod Play Store mondo mi indikri mapiyo kato ndikruok bende yot mokalo and let's go kod Wigo yota kendi dhi yudo commissions maber mokalo mana kod Wigo ka ijajua kali nyon tich ka intiere holiday adwani enjoy kata kamano kapono ninjajua kali to nyonanyo kinsa ni nyono tich gi kon mane no na biri ariyo no chiko chika biri abiriyo kata no na biri adek ochiko no adek nyalo yuda bende kokalo yore SMS namba na mare SMS na ariyo chika bicha ngwen 22954 extra Muge FM # #NTeam Wangonyango wadonja ni jojua kali Hello Ya Joseph Otieno Duke ma Benado Pole nyonga school ka machiegni ame koran maendara kora chapni Arwa kokanye kojo matiyo mateka kasola yugi Yes Ito lunga friends ndio nyagatolo jakoma mino kwa mimo Franco Machoine kana Mombasa Yes Nako deni kuminesa maka Bondoramba Meru uru maro lembo kwa kamando nyasachwe benagodi Benado Pole nyonga mwe Asante sana Benado Pole Hello Machiegni dhi nade Ado maber Eru Uchin bobo do se Machiegni Bob dhi nade An maber Rutu sani angima Rutu rita Waduoko ne Nyasaye ni erokamano Sani na loso nyasikumba moko uraka Ilosa ng'oni nyasikumbi nyasikumba moko Okay koro gusuga Yes kod gimoro miluongo ni sosa Yes Nibuta ka loso gimoro skore ka adwa na tieki achaka dhi magringo Erokamano adhi achandra kendo kono donge ichapni kaka jomoko chapni mane gi holiday ni Yes ich pok na neno mobedo gi holiday iluongo ni tumbo ina retirement kabisa onge retirement onge holiday lakini yes wachake gi joma tiyo moteka kumbe erokamano wan kod ng'ato ni ong'wana Elias Peter ja okude chidi oloch kwaga mako piro leonda dan jachak Benada nyumi wuda wendo richo lela Yes Pascal Oranga Yes Ufi maro mabe Kikuya wili gi ng'ato niko kelo ene kamp maro chilo ka Kata kikuya wili gi japuonj iluongo ni Agera Yes Mano chon to ne nitiere ga Kisumo kocha niluongo ni Agera Taro Adier ng'eji mithomo kineno to kata wan gi Ager ma mwalimu malich ahinya Yes miluongo ni a teacher is better than a farmer A farmer is better than a teacher mago be kanyo Yes aonge wache gona mana Princess Julie mar dunia mbaya cha winje gudu kawuono kwaya gona mar Siling SD Church mora miyudo kanyo mar Siling iluongo ni ang'o wa Siling SD Church en kanyo ang'ene dhi yude mora koka mano kiyudo mano aseyude igona chama bari aseyudo Siling erokamano asante sana nikech en gospel hour nyakwara mugejo wang'en Friday anagombo dala Siling Central SDA Church Choir Aticha Beach wachako weekend kod gospel hour Agombo dala dijana kama kula katako okobede Badala wana singine jolo chagombone Badala jomo locho Badala wana singine jolo chagombone
Anagombo dalano, agombo dala gi jawar, kama kuyo kata to ok nobede. Anagombo dala mana singine jolo chagombo ne, jodala jomo locho. Anagombo dala mana singine jolo chagombo ne, jodala jomo locho. Anagombo ne jodala no, kama anadagi Yesu. Anamor manyakache, chunya gombo ne jodala no, dalagi Yesu dala jawar. Anagombo ne no wang jawar, anagombo ne no dala no, kama anadagi Yesu. Anamor manyakache, chunya gombo ne no dala no, dalagi Yesu dala jawar. Anagombo ne no wang jawar. Joma donjo dalano gin mana joricho, mano seko wene giricho. Mana ne Paulo, Jakobo wano ganda. Mana ne Paulo, Jakobo wano ganda. Joma donjo dalano gin mana joricho, Iwinjo mano seko wene giricho. Iwinjo Ramogi Iwinjo Ramogi Radio. Anamor manyakache, chunya gombo neno dalano, dalagi Yesu dala jawar. Anagombo neno wang jawar, anagombo neno dalano, kama anadagi Yesu. Anamor manyakache, chunya gombo neno dalano, dalagi Yesu dala jawar. Anagombo neno wang jawar. Maramogi Radio. Anagombo neno dalano, kama anadagi Yesu. Anamor manyakache, chunya gombo neno dalano, dalagi Yesu dala jawar. Anagombo neno wang jawar, anagombo neno dalano, kama anadagi Yesu. Anamor manyakache, chunya gombo neno dalano, dalagi Yesu dala jawar. Anagombo neno wang jawar, anagombo neno dalano, kama anadagi Yesu. Anamor manyakache, chunya gombo neno dalano, dalagi Yesu dala jawar. Anagombo neno wang jawar. Ilongo kacha ni Siling SDA Church Choir ko wacho kacha ni anagombo neno dala wadendo kacha ni gospel hour. Yudore radio Ramogi Radio number 1 radio mami puonj makare madongo ganda weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi sangwen gi nus gospel hour kwa donje weekend gi Teacher Beach mabende waduoko ne Nyasaye kamano miyo wa holiday en Teacher Beach mabendo kuongo hike dwe mara auchiel hike 2025 waduoko erokamano wayude Joyce Onyango Joyce Onyango waduoko mana ni erokamano Mama Grace ako aga kenyara winda dangogo mana ni halalo ya waduoko mana ni erokamano kaka wachako weekend
wadonje weekend gero kamano.